Gi mano, dichuo moro ma ja higa 29 ogeng'ne kod obila ewi ketho mar nego jaherane e gweng' ma Kimulot mayudore e od bura ma Konoin e kaunti ma Bomet. Kaluwore kod ripod obila, achich moyangore kaka Charles Korir mawuok e gweng' ma Chepkitach iwacho ni ne onego jaherane Cynthia Chepkoech ma ja higa 25 mane dwaro tieko heragi. Obila ne oyudo ringre nyadendino e od achich kama ne onege ka nonro mokwongo nyiso ni chal ka gima ne ode nyakono. Wachore ni achich ne oterore kende e stesend obila ma Konoin kendo kanyo ema ne ogeng'ne. Ringre Cynthia okan e kar kano ringre ma Kapkatet ka bero irito mondo tim mano mar timo nonro madibed ni nokelo tho mare. Vile tulisikia imenyongwa na vile tulisikia tukaanza kupeleleza ni mtoto gani, sababu ilikuwa nasemekana ni mtoto ya jamii yetu. Sasa nilikuwa naangalia watoto ambayo wako hapa, nikafikiria au pengine wamekosea, lakini tulipopata ya kwamba ni yeye, tulienda mpaka kwao. Kwao ni ng'ambo hiyo ingine kidogo, tunaenda distance kidogo. Mi nataka support kwa mtoto yangu. Mtoto yangu ni moja na iko na mtoto yake, na nataka kuongoza kwa mtoto yangu. Na huyo msichana alikuwa na kijana mdogo, hata tulisikia tu tulikuwa na uoga juu huyu msichana alikuwa mtegemeo nyumbani, na nyumbani hakuna kitu kabisa. Familia hii wamekuwa wametengana karibu miaka 3. Niliweza pia kuhakikisha kwamba Cynthia alikuwa amefungwa kwa mikono yote miwili kwa upande wa nyuma, na kulikuwa na chemichemi ya damu ilikuwa inatoka kwa mdomo, na alikuwa uchi. Katika uchunguzi wetu pia hatukupata ile jeraha ambayo linaonekana, lakini tulipata tu kwamba kuna waya ya aerial, ile ya aerial ambayo ilikuwa nyekundu, ilikuwa imewekwa hapo chini. Tukapata kusema kwamba huenda mshukiwa ambaye ni Charles Korir alifanya kitendo cha kumnyonga. Ile nasema kwamba uchunguzi bado unaendelea, lakini mwenye alifanya kitendo hicho alijipeleka yeye mwenyewe katika kituo cha polisi cha Mogogoshek sub county, na akaweza kusema kwamba amefanya kitendo